V. Kwaramuga Jonkwa dhi mbele ni jodole bo jakom riwruok margi kaunti ma Homa Bay Bishop Abrahams Odongo okone piny owacho mondo mi omed tego chike matayo chenro mag alam e pacho ka mar rieyo ute mag alam e duoko chien wach dinde moko mantiere kod puonj mobam. Magi nowacho ka gichiwo pachgi ne aput manochiwo gi jatend piny Kenya William Ruto mar kawo pach jodolo kod jokanyo e sectors mamoko ewi kaka itayo chenro mag lamo e thurka. Aputno kawuono nobago romo gi jodolo e kaunti ma Homa Bay kod riwruoge makedo ne ratiro mag oganda mar sumo pachgi ewi kaka inyalo ta chenro mag alam e yo makare. Romono manobagi Kabunde Social Hall ne okelo kanyakla jodolo mawuok e dinde mopogore opogore kaunti no. Bende giseyo piny owacho kuom rito mondo mi wach thoe mag Shakahola ne wuogi korka gichako timo pedha. Religion. Wani embaka kata twak kod welo mag task force wayiere Nyalodia ni nitiere weche moko, nitiere ode moko ma onego bede ni iloso kendo idino. Mokwongo wayudo ni chik mar matayo riwruoge mag lemo osebudho, en chik ma 1968